Firimbi. Gisut. But aparo Victor ne jakom nigi thuolo malach. Jakom nigi chance maber kabisa. Kaluore kaka gik moko osedhi. To sa koro chopo. Mana kaka iwacho ne njane obedo higa achiel higni ariyo makoro sani wakwano mana ndalo. To wane kaka gini dhi. Kaka jakom osetimo campaign mare aparo ni otimo campaign e yo makare. Oseluoro pinje gi chiegni gi te. Ma koro gimodong en mana ombulu. Kaluore gi weche manyo wuok gi kweth ma otelo ne team mar campaign mare mano manyo wacho ni jakom osesekiwa pinje maromo 28 ma oseyiene dhi gochone. Mano information magimiyowa. Mak mana ni mano ok wanyal tiyo godo. Nikech ing'eyo Victor ni gima nyaka wach ni jopiny gi joma winjo waduto te. Ni pod ok wabedo gi rang'iny ma wanyalo yudo bende gima wachore Djibouti kocha to gi Madagascar. Information ma wan go obedo one sided kuom thuolo ni te. Aparo ni gima nyo jo jakom nyalo timo gi sirkal mar Kenya ni nyaka bedni achich kech mano gima nyo onego bedni gitim ni gi plant operatives gi jo intelligence moko i Djibouti kocha magi infiltrate gima sirikal mar Djibouti wacho ewi wachni. Nikech ing'eyo ni ok wang'iyo gima media kata ute mag fwambo ma Djibouti bende samoro wacho mana ni gikawe kaka wambe wawacho ni wakawe gi koni. Iwinja. Koro nyaka nyo gi infiltrate kocha ma State House kata log tich ma jatend piny ma Djibouti onego bedni wanie gi information. Samoro gimbe giwacho ni gin gi 28. Nikech gin to podok giwacho ni pinje di ma support gi. Koro gima wanyalo kawo ka en mana based on